ahinya Joyce. Gima timore e skunde wa sani endi mokwongo en gima rach. Kendo daher mar wacho ni jok ma bende participate weche machalo kamagi endi onego yud pend chik maber maloso kaka inyalo timnegi punishment maber mondo mi giyud kaka jok mane gitimone ka nyithindo magitimone kamagi nyalo nwang'o ratiro margi. Ka dhi e gimipenja ni to ang'o matimore e sechegi, wayudo ni wan gi weche ariyo madongo. Wan gi gimiluongo ni institutional factors to gi cultural or societal factors. Iyudo ka nitiere kaka the society oseketo a certain normality e pach jopuonj, e pach nyithindo, kaluwore kod kaka gik moko timore. Iyudo ka nitiere sexual abuse, to iyudo ka nitiere a section mar gender ma ibedo favored e yore mamoko sama weche go timore. Ni gin forms mag of sexual harassment matimore e skunde magwa, nikech adiera ujo be ni nyithindo jopuonjre gi bende ng'eyo ni to en ang'o ma otimnegi ma koro ginyalo wuok oko mar mondo mi koro giwachi ni ero otimnagi ma kama to ken gino maber, kata kapok wadhi institutional factors kaachiel kod societal factors ma kamago. Ichake kama ber. Kidhi e gimiluongo ni the code of conduct mar TSC, nitiere section moro kanyo enda, paro ni en section 22 mawacho about sexual harassment to the students, kendo olero maber gik ma can amount to sexual harassment. Achiel kuom gik ma inyalo kawo nyathi ibedo gode achiel, mana achiel kuom sexual harassment. Machielo inyalo bedo ni ugo mbekni moko makelo gimiluongo ni sexual provocations, iluongo ni flirting. Iyudo ka nyathi sikul gi japuonj nyalo go mbekni moko mamiyo nyathi kata japuonj pache nyalo bedo e yo mopogore weche mag sexual harassment, sexual factors. Mar adek, nitiere circumstance ma iyudo kaka ijapuonj in gi materials ma ka samoro ipogo kata ichiwo kata inyiso nyathi to gi show pornographic contents manyalo miyo japuonj kata nyathi bedo situation moro ma actually sexual harassment bende nitiere. To TSC ok owe kata kamano, gidhi kata mana mabor ni kata gola nyathi ni golo nyathi ni ore odi ijapuonj. Mano can also amount to a sexual issue, nikech mago endo are the factors mamiyo nyathi nyalo bedo ang'owa, nyalo bedo harassed sexually. To gini ende timore e sikunde joma mine, sikunde nyiri kata sikunde joma chuo. Iyudo ka japuonj madhako samoro nyalo harass nyathi ma wuoyi, kata bende nyathi japuonj madichuo nyalo harass nyathi ma nyako. Koro gin gik matimore e sikundewa, to kendo gin various forms ma bende nitiere. Kata bed mana ni samoro japuonj gi nyathi sitting arrangements kata mana positions of kapo ni uwuoyo gi nyathi, to nitiere gima nyalo nyiso sexual harassment. Ndalo mana dhi puonjo e skul moro e Kisii mar nyiri, kano wadonjo kacha chande to ne principal niluongo ni Wilkisto Renge, ne japuonj madhako, no demonstrate nwa kano wadonjo ko puonjo kacha ni ka nyathi obiro iri ni odwa penji kata mana penjo, kik yiene nyathi ochung'e e toki nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi, nikech onyalo nong'o thuolo morere ang'owa e toki. Mano iluongo ni sexual provocation. In bende kapo ni dwa nyiso nyathi gima nyako gimoro, chiw distance kindi gi nyathi ma nyako mondo mi kik sexual issues arise kuonde machalo kamagi. Koro nitiere various forms, nitiere kata kaka inyalo ng'iyo nyathi ma nyathi nyalo read gimopogore from the normal teacher-student relationships. Koro magi endi gin achiel kuom forms mag sexual harassment manyalo bedo ni timore ang'owa e skunde. Gini be nyalo dhi nyaka e klas. Nitiere jopuonj moko madhi nyaka e klas, to mbekni magigoyo e klas ka miyo nyathi koro pache wuok e somo, to chako bedo gi gimiluongo ni imaginations. Ochako imagine gima japuonj cha pimo, to sama japuonj timo kama to obedo gi opportunity mar chenjo pach nyathi, to donjo e kamoro makoro nyathi ni chopo kama nyalo dhi timore nade, nyalo chako paro weche